Oimore kamoro moro ma intiere tarik ni 13 dwe ni mar ang'wen weche manyien mago mag ang'ich welo kuma bende siasa mar chulo lakteche kata ng'anyo mar lakteche pod medore ka bende lakteche medo yuago governors ma bende bogogi mang'ado osachgi kaluwore ni pod gine ng'anyo ka giramo ni en gino ma bende pod gibiro medo dhi nyime. Kopogore koda mago antiere koda chenro mag koth kata pio ula ma bende okwako gwenge mopogore pacho kae. Kata kamano mago ma omiyo pek odhiambo masani gin magi. Watimo mosne ng'ikruok makamano kata kamano machiegni e weche gi manyien mago mag ang'ich welo nyinga Jaelieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Parni weche gi bende podi medo mana yudo mano kokale mbui magwa mano mar YouTube kanyakla kod Facebook ka bende inyalo cholonwa ote magi e yor ote machuok e namba ma en 23-600. Wachako gi wach ng'anyo mar lakteche kuma jotelo mag riwruok mar lakteche pacho ka KMPDU okwedo gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi mano bang' kano lando chungo sach lakteche mang'anyo e kaunti no. Kotenegi koda jakoma KMPDU bade mama sawa James Githinji, jotelo go wacho ni ogibi weyo ng'anyo nyaka sirikal chop dwachgi. Kolose hospital ma Thika level 5 kama chenro mag thieth sani ong'ikore kaluwore kod ng'anyo no. Githinji osiemo tend od thieth no ewi geng'o ne jotuo mosewe thuolo mondo dog pacho kod kiko jotuo mantiere koda tuoche mopogore e ward achiel. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi nonyiso lakteche ni gidoge tich kapok ochopo chieng' ngeso gokinyi to ka kamano tibiro riembgi e tich. Well, we understand that there are budget implications to hiring more doctors. To entertain the alternative is self-defeatist and is against Article 43A of the Constitution of Kenya, which stipulates that every person has a right to the highest attainable standard of health. Heavy workload and torturous working hours have resulted to avoidable death of 6 doctors in Kiambu County. Getting annual and sick leaves for the doctors of Kiambu has been a tall order. This is due to the acute shortage of doctors. And for that reason, we don't expect us to go back. There's no boat to take us back. The only thing that will make us cede our ground is only if the 19 items that took us on strike are obeyed, they are honored. We believe in truth, and when the government is not truthful, then we have no alternative that way than to make it truthful. Piny owacho lando golomenda mag chulo wede jogo mano wito ngimagi kaluwore koda monj le bunge kanyakla kod jogo mano yudo hinyruok kaluwore koda monj makamago. Gigolo kidienje mopogore mag chudo moting'o kethruok cham e puothe kanyakla kod kethruok mwandu. E chudo mitime counties duto mapacho ka kaunti ma Kajiado oyudo maloyo $94,000 ka e chenro ni ka kaunti ma Bomet to oyudo siling 32,000 kuom omenda duto ma bende idhi chulji. Monj mag le bunge pacho ka osekelo midhiero modhuro moting'o thoe kanyakla kod hinyruok maricho ne ji. Odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto nolando chielo kuonde rito le bungu duto te mar geng'o le kik donj kuonde ma jopiny odake. Kaluwore koda monj mosebedo, migawo mar limbe olando chako chulo jomosekale monj makamagi kanyaka sani ji maromo 7,000 idhi pog $3 billion e ndalo 60 mabiro. Counties manigi le bunge ema dhi yudo chudo mamalo ka kaunti ma Kajiado yudo chudo mamalo kabisa ma en $94.5 million. Kuom mae,
chudo mag thoe dhi bedo $46.4, hinyruok $23.9, kethruok cham $13.5, monj le $9.9 kod kethruok mwandu 593,600. Maluwe gi chudo en kaunti ma Laikipia madhi yudo $71.8. Kuom mae, chudo mag thoe en $38.1, hinyruok $9.6, kethruok puothe $22.1, monj le $1.7 ka kethruok mwandu idhi chul $133,610. Gwenge makaluo, kaunti ma Kisumu dhi yudo $35.3. Kuom mae, chudo mag thoe en $10.8, hinyruok $11.1, kethruok puothe $4.3 ka monj le en $218,400. Homa Bay dhi yudo $27.6, ka kuom mae chudo ne thoe en $10.8, hinyruok $7.9, kethruok puothe 187,372, monj le 332,500 ka kethruok mwandu en 168,720. Kaunti ma Siaya dhi yudo $16.3, chudo ne thoe dhi bedo $14.5, hinyruok 300,000, kethruok puothe $1.3 ka monj le en 257,000. Mogik kaluo en kaunti ma Migori madhi yudo $2.2, chudo ne thoe dhi bedo $1.8, hinyruok 500,000 ka monj le en 314,000. Kawadhi nyime ni Attorney General Justice Muturi okwayo jo Kenya mondo bed motang' e apaya mondo dok piny kwan mag masiche matimore e apeyni. Ma en kaluwore koda medruok mag masiche mosekelo tho ne jomokalo 1,200 nyaka ne higa ni chakre. Kolose nyasi mar jopuonjre tieko skul mano ma St. John's Apostle College County ma Embu, Muturo wacho ni kaka misichego kelo chandruok ne anyuola mag joma wito ngimagi kendo okang' mapiyo motegno onego kaw mondo ober arita mag apaya. Tafadhalini, tuwe waangalifu kwa barabara. We are losing far too many lives. Please, wewe unaendesha gari, uwe ni driver ya matatu, uwe ni private vehicle, kama unakaribia soko, tunajua kutakuwa na watu, hata kunaweza kuwa na mbuzi. Please, it's just courtesy. Going back to the basics. Enda pole pole, kwa sababu that is what you should have learned. I'm not too sure whether you learned and have since ignored it. But I'm sure you are told, ukiona pahali kuna signpost, inaonesha mbuzi, inaonesha watu, inaonesha iko shule, instinctively inatakiwa kukuambia enda pole pole. Haraka haraka haina baraka. Tafadhalini. Lama Kirinyaga osechaka pedha mar manyo rawera moro ma jahigni 17 ma wachore nochweyo gi pala monego min mare mabathe ma jahigni 12 e boma ma Kagio mayudore e kaunti ma Kirinyaga. Kaluwore gi komanda mar obila ma Kirinyaga Andrew Naibei, japuonjre ma jaklas 11 no iwacho ni onego min mare ma jagrade 7 e skul primar mar Wang'ondu yo Mwea West. Min nyathi monegno mano Pauline Wairimu ma bende en japuonj e skul no owacho ni noweyo nyareno ka some ot gi min mare, to kata kamano dhoge no moko ka jatije no gocho ne kanyisi ni nyathine chunye ne gudo. Nilikuwa mwalimu wa watoto katika kanisa, na yule mtoto mwenye ameuawa alikuwa mtoto mwanafunzi wangu, na katika mambo ya kanisa yeye alikuwa mstari wa mbele mambo yote, hakuwa anarudi nyuma. Kulingana vile nimesikia mwenye kumuua yeye ni kasini yake.
Jodak e gwenge mag Aneko e sub-county Manyien nobago ng'anyo ka giywago chal marach mar apaya matudo Othoch gi Rakuom kod Aneko, ma bende giwacho ni sani rach kata rach mare ochungo chenro mag wuoth kod ohala e gwengego. Gikwayo piny owacho mondo olos apayano mapiyo piyo kaka dwarore. Jojuma nigi ler mathoth. Mae en apaya matudo Othoch Rakuom kaachiel kod Aneko e sub-county Manyien. Apaya ni e kinde ka kinde bedo ga ma odich kod weche ohala nikech johala mag rech ma omo rech e dho wadhno ma Aneko tiyo kode ka omo kendo tero rech e chiro. Kata kamano, apaya ni sani odong' gunda bang' pi pong'e kendo chungo chenro mag wuoth. Chagni ohanda tayoro pi kama luwo tama ya konywa uru kaka timo tama nena yora pika pile ka pile godundu nane Barang'wen tarik 2 Rauno bende go nyithi sikul 5 nekech pi kaluwore gi sida mar ndara. Wakwayo sirikal mondo okonywa wan jo Aneko. Ondao machuok wuok e dho wadhno mar Aneko, oganda tiyo mana kod yie, ka moko bende bano mana lepgi ka giyoro pi ma opong' apaya ni. Na e puodho to nyithindo a tulu masomo Aneko, to nyithindo moko ling'ore ka ma konyo nyithindo. Koro kano chopo tadhi aoma ng'o yie koro akelo yie akwang'o ka akonyo go ji. Wathagore makata nyoro odiochieng' manyore ka nitiere janeko ka manyore kowero Migori gik mawath 150 nyumore pi maja biashara no lal. Moja, watoto lazima wapite kwa maji ndio wafike kwa sole. Pili, watoto lazima wapite kwa boti ndio wafike kwa sole. Bang' chiwo ywak gi kuom kinde malach, jodak ma Aneko ne owuok oko kendo bago ng'anyo ka giywago rach mar apaya ni. Onge pikni wachani okringi. Nyithi sikul onge kaka nyalo somo. Omiyo wakwayo ni ka yie jatelo Honorable William Ruto. Boda anachukua 600 pali ambaye anaweza kuchukua 200 ananichajia 600 nifanye nini? Lazima urundara wawinyo matek makata yor migawoni wagago modeko. Jodagi ma Aneko wacho ni rach mar apaya ni osechungo chenro magi mag ohala, gino mosemiyo nweng'o margi koro dok piny. Sani kumwanya tere rech onge nekech ndaro pong'. Kech nego nyithindo sikul olor kidhi yaw sikul kaka nyithindo dhi sikul onge nekech kumwa tere rech onge rech obaro banda te mier. Johan rech ma osebedo ka tiyo kod apaya ni wach ni gitiyo kod omenda mathoth e sombo rech margi ka wuok e dho wadhne ma Aneko nyaka chiro. Onge sama biasa to wanyalo goye madhi thuru maber. Wana gi shida sate kwa kowo mzigo wagore pi wating'o mzigo gi wiwa kwa kowo kwa miyo joboda en pesa mang'eny biashara maronego wayud nyithindo chame udi orume boda te. Niche chon ka niche dara berga ne biro nyaka dho pi ka ohandwa gi dho pi sani wakawa pi ko boda samoro wating'o gi kat gige wago chope chiro modeko. Jodagi ma Aneko ni rach mar apaya ni osethiro kata yore gi mag yudo thieth nikech onge kata nyamburko manyalo tiyo kod apaya ni. To mondo wahinyore ka nyoche ka nitiere nyathi manyako manyonyuol ni obiro marach kata kaka tere Migori district hospital onge wahinyore. Giwacho ni apaya ni ma Aneko osebiro ka itiyogo kod moko kuom josiasa e kinde kampen kuom higni malach, ka bende bang' yiero to onge ng'at ma koro wuoyo e wach apaya ni. Gima timore Aneko wakani en gima rach nikech wago kura pile ka pile to ok jigo gi konywa. Apaya ni mocho ma Aneko nyaka sani koro obedo mano bende koro ganda ok tigo nikech pimo bende nyaka sani koro pong'o. Osino kata johala mondo koti kod apaya no madhi got kachola ka bende kanyo ma koro gitiyo kod yedhe mondo koro gitiyo pa Aneko. Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya Juma kuom ripota machalo koda mano kuma bende jodak ma bende thagre gidwaro mondo apayano olos mapiyo piyo. Ka wadhi e kaunti ma Siaya, en jotuo e kaunti no noyudo thuolo makende mar yudo thieth ma onge chudo bang' chenro mar M-Pesa Foundation keto kambi mar thieth matiyo koda lony manyasani mano mar ndiko moro ka moro jodak e simbegi eneno ni giyudo kony kata bang' thieth manono no odhi.
kata orumo. Jakom mar board mar M-Pesa Foundation Joseph Ogutu olero ni okang' makamae mar tiyo kod lony manyasani e chenro makamano biro neno ni jotuo ok yud kony dichiel kende kendo gibiro yudo thieth e ndalo mabiro ma onge chudo. Chenro no chiwo ne mine 50 mapek mich mar Mama Pak e osiptal mar Rufaa ma Siaya e kampen mag chiwo puonj ne mine mapek mondo okonyre e kuonde thieth. Gavana ma Siaya James Orengo opoyo chenro no kowacho ni okelo yweyo ne jotuo e kindegi ma lakteche pod dhi nyime kod ng'anyo. Siaya, we got a big disease burden, especially in the area of communicable diseases and others, including malaria, TB, HIV. We are making strides, but in making those strides, Safaricom has come in handy, the foundation has come in very handy, because they are going to offer care and drugs, particularly for malaria, in this medical camp. And I wish that you had a permanent presence. All of us have a vested interest in ensuring improved livelihoods for our people. So the focus today is a medical camp. And in this medical camp, we've come in with specialists in a number of areas. We are leveraging technology to ensure that the people that are seen today can be followed up post this camp. So it is not just a one-off. Those who have conditions that require follow-up, you will be followed up. Don bura mar UDA osingo timo yiero mag kor gwenge e yo mahuyanga e chenro machakore e giko dweni. Jagoro mar UDA Cleophas Malala owacho ni gikore ne tielo mokwongo mar yiero mabiro timore tarik 26 dweni kowacho ni odhi timore maber. Malala omedo ni gidhi chwalo yiero gi mag kor gwenge e yor lony manyasani mar neno ni obedo gi ler komedo ni time e yor mbui en okang' maduong' mar demokrasia mar yiero. Okwayo jogo mamanyo lemo mopogore mondo tigi kinde welo mar usore ne jopiny. Kamano bende okwayo jopiny omed ndikore kaka jokanyo mag don burano mowacho ni orwako ji duto. Nyaka sani giwacho ni gisechugo komiti mabiro winjo ng'ur mag yiero kaponi biro bedo. UDA inaenda kufanya uchaguzi kutoka polling center mpaka nationals. Na party leader wetu wako na himizo kwa all leaders in UDA kwamba muwe na hakikisho kwamba UDA inaenda kuwa na free and fair elections. These are going to be the first grassroots elections conducted electronically. Kwamba tunaenda kutumia mtandao wa digital kupiga kura katika polling center yako. Registration is ongoing. And for those counties which are coming in phase 2 and phase 3, ensure that you register enough members so that you can be voted in as a leader from your polling center all the way to the ward, sub-county, county, and up to the nationals. Toksigana makamano bende korwadhi e yweyo wa mokwongo e chenro ni mano mar ang'ich welo antiere koda moko kuom ote magi. Inyisa ni jafwambo lieta puonjane bende Kenya County Government Workers Union entiere kata en representative mar labor unions mag jotije mag counties. Openjo ni be pod gintiere koso notho. Iwacho ni koso kinde mag Labor Day mano tarik 1 dwe mar 5 kende ema gitiyo. To jagoro mare en ng'a, jakom ne en ng'a, mago penjo mabende igolo kendi mag koda oile edi kentiere county no mano ma Kisumu. Pastor Omondio ticha mar gemo nyinyore iwacho no mosni Apostle Morris Ward Owuor Olo Oyanda gi Archbishop Odhiambo Gura. Jagoro Samuel Atongo bende wacho ni mondo kawane ote magi kanyo ero. Iwacho ni Ramogi TV jodak ma aneko to nego losne gendara jotendo ma e piny luo onego riwre e dongruok to ok siasa ma ok konye jopiny. Mano kanyero ote ni Fredo Suru kentiere Dandora phase 2. Machielo mabenda neno kendi en Maria Witi Jarodi wacho ni imor kuom weche manyien mabende donjo e Ramogi TV. Ka ote machielo mabenda yudo kendi e mano koluo e Facebook page marwa Dede Modemba Jakoyugi wacho ni neno makare kentiere Oyugi sa pacho. Gin ote go mabende medo nojo e lai marwa mar 2-3-0 wadhi mane yweyo machuok to poda waduogo gi mathoth kik idhi mabor. Excuse
Skiza chapa, ushinde. Soma jina lako. Bernard Wafula Msungu. Bernard Wafula Msungu. Unapata shilingi ngapi? 50,000. 50,000. Yeah. Kuna gift hapa ambayo Ndio. Nambari ya Skiza chapa ni 1 0709 767000. Asante sana ndugu Bernard. Nashukuru sana. Asante, chukua check toka nayo. Unasikia vizuri? Asante sana. Asante, barikiwa. Skiza chapa, ushinde. Isumu Wabiro. Sasa ni fursa ya kuwatambua mabingwa wa kitaifa kuanzia Alhamisi Aprili 11 hadi Jumapili Aprili 14 katika kipute cha Safaricom cha Padimba ndani ya Jomo Kenyatta Stadium Kisumu. Jitokeze tukupakulia uhondo wa funga kazi ya Chapadimba msimu huu live ndani ya karakana ya soka na Peki Mwamburi na Steve Shitera. Isitoshe mambo bado. Mzazi Willy M Tuva na DJ Flash tutakuwa tunakuletea burudani, yani mseto extra ya Radio Citizen live kutoka uwanjani. Kwenye jukwaa atakuwepo msanii hatari Musa Jakadala. Radio Citizen. Wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama ni luongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Gonga ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Machiegni kendo kawadhi nyime koda wechegi kuma wantiere kaunti ma Kisii mobile kaunti no omako ogunde 14 mag njaga mane itero e gwenge mapok oyangore kitiyo gi nyamburko matingo jowuoth mar matatu e wang' apaya ma Keroka kogwen makawuono. Koloso kod jofwamb weche tesendo obila ma Kisii osipidi makojol ma Kisii Central Kazungu Charo oyango ni nyamburko mar number plate KCN 549Q kido ma Toyota ne iriembo marach kod dereva mawachore no bayo yo e gwenge ma Kegati. Nyamburko makamano odine tesendo obila ma Kisii e kinde mobila pod dhi nyime kod timo nonro. Today, very early in the morning, our officers, while on our routine patrols along Kisii-Keroka Road, came across a motor vehicle which was being driven very suspiciously. The officers gave chase. And upon realizing that officers were on hot pursuit, it diverted on a feeder road and eventually the driver lost control and landed into a ditch. Upon the arrival of the officers, it was established the vehicle, which is behind me here, a Toyota Hiace KCN 519Q, had 14 sacks suspected to be cannabis sativa or bangi. The driver of the vehicle managed to escape
but officers are on hot pursuit looking for him. He can run, but he cannot hide. We shall catch up with him. Jaod jaten piny Recho Ruto tudre kod jotelo mopogore mawuok e kaunti ma Kajiado mano mar yango chenro mopogore mag dongruok koloso e nyasino. Recho Ruto owacho ni chenro moyangi mag ohala kod dongruok gin mago makelo dongruok ne ji giwegi kanyakla kod jodak mag gwengego. Nochiwo masinde ma nengogi romo milion 19 kokalo e aguch omenda mar ngaf ne chenro makamago. Traditional knowledge wako nayo ikuwe ya biashara ideas na modern ideas kwa hii traditional knowledge imeanza contractor kwa site ya hiyo soko ya Ngong ya ajira. Vijana wengi wako nyumbani lakini ukijaribu hizo technical courses wafanye. And our first December we did one of the biggest goal na ilikuwa it was ukiona a piece of art kama hii ambayo imeshonwa, huyo mama amechukua muda mrefu sana kufanya hiyo kazi. Let us put it in our heart and our desire to get market for these women. Tutahakikisha kwamba mumepata soko kwa ajili ya hii kazi. Na sio soko ya brokers ya kukuja watu wengine, wewe ndio umefanya kazi alafu mtu mwingine ndiye anatengeneza faida. Tunataka wewe ambaye umefanya hii kazi uweze kupata nini? Faida. Wacha tuone wakina mama waweze kusaidiwa pesa. Maana pesa ambaye inapewa mama, pesa ambaye iko kwa mkono ya mama inafika mashinani na inafikia kila mtu. Jaten migao mar lweny Aden Duale olero ne sirkal mar William Ruto ema biro tieko jonjore machando ngima jodak ma hoho mar okak. Kanolose kar chung'od bura ma Mount Elgon County ma Bungoma, Duale owacho ni biro chuno mondo gitigi yore makedo koda jonjore mag Al-Shabaab mar neno ni jo-Kenya oyudo kwe. Jaod bura ma Kimilili Didmas Baraza dwaro migao no mar keto arita makare e alwora no, kowacho ni jodak ni matek kaluwore koda njore makinde ka kinde. Wamekuwa siku ya leo siazia ya kufurahia. Mko wake serikali ya Trans Nzoia tuko na the president has put it in our manifesto that this will be the administration that will finish banditry and criminal gangs in our country. And as a Minister for Defense, I want to assure the people of Kenya, whatever it takes, whether we use our special forces, whether we use the Kenya Air Force, whether we use the National Police Service and other formation, we will firmly and decisively deal with banditry in the 7 counties of North Rift. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Jiomoshe na 100,000 Kenyan shillings in daily cash prize na JetX on Shabiki.com. Janjaruka no jiomoshe leo. Ingia Shabiki.com, launch JetX with a minimum of 20 bob too. Skuma jet yako to the highest multiplier of the day, tukujenge na 40,000 shillings kila siku. Number 2, anawai 15,000 shillings na the third highest multiplier anapata 10,000 shillings. Sijamalizana na wewe. Number 4 to 10, tunawajenga na 5,000 kila mtu. Usipitwe na hii chance. Kuwa rubani. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com and win big.
not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB number 359. I have received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811*341# to get I received your message. Ng'wona jaherana. Baby ng'eni gimora mora man natimo gigo mana nikech in. Ka in tamri chiemo kata matin, bende mano biro kelo mer ka. Ok nyal mama. Magi tang'o mitimogi? Donge nasenyisi chiemo madwa chamo kawuono? Ng'amo nyisi ni wil menu ma kawuono? Monda Maline mowachona ni mondo atim kama ya diti. Ing'eni chiemo ni an kang'eyo otin ahinya. Ere kaka chiemo ni boromo wate? Ing'eni wane wasechiemo chon ahinya. Koro chiem. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Thank you. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Machiegni kendo jod bura mag Azimio chano chwalo paro mag thicho oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi kod nyawadgi mar thieth Susan Nakumicha juma manyien. Jod bura ma Matungulu Stephen Mule kod nyawadgi mabumula Jack Wamboka seyo Linturi kuom miyo jopur mbolea mabandia e kinde ma Nakumicha to idore e mbero maliet e wing'anyo mar lakteche. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kod Mwangi Wairia mar Usawa osiro chung' makamano e kinde nyasi mar dhialo tend oganda Jowanga e kaunti ma Kakamega. Chris Owino nigi mathoth. Ndalo machuok kende tok jatend migawo mar pur Mithika Linturi nyiso duol mochune ng'iyo rang'eng mag mwandu pacho kae KEBS mondo kaw ting' e wi seyo mar mbolea mabandia. Siasa mag gole apisi kaachiel kod gwaro mondo ogwe tao osechako makoma. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa mar DAPK, Mwangi Wairia mar Usawa Party kaachiel kod jod bura mag Azimio okawo chung' motegno Linturi nyaka oge apisi kaluwore kod mbolea mabandia mosebedo kae uso ne jopur pacho kae. If you are going to kill the bread basket of Kenya, you are like killing the golden goose that lays the golden eggs. This is economic sabotage, and we're here demanding today that Bwana Linturi must leave office immediately. Tumeambia ndugu yetu Jack Wamboka, pia analeta mswada for the impeachment of Bwana Linturi. All honorable members of parliament, please support that motion so that we can get rid ya wakora ambao wanaumiza wakulima wetu hapa kwetu. Sisi kutoka Central tunaungana na Wakenya wengine kwamba kupatia wakulima mawe ukisingizia ni fertilizer, hiyo ni matusi kwa Mkenya, matusi kwa mkulima. Hii mbolea fake hatutawachilia. Shida yetu wa Kenya usahau sana sisi. Wacheni kuangazia kina Linturi peke yao. Angalieni serikali yote hii ambayo kila kuchao wanaongeza gharama ya maisha. Jaod bura mabumula Jack Wamboka kod nyawadgi Matungulu Stephen Mule chano chwalo paro mathicho oko apisi Mithika Linturi e juma manyien. Mheshimiwa Ruto, wewe mawaziri wako wameshindwa kufanya kazi, na ndio mimi nimewasilisha mswada bungeni wa kumfuta kazi Mithika Linturi kama waziri wa agriculture. Ile kazi Mheshimiwa Ruto ameshinda kufanya ya kufuta Ruto, ya kufuta Linturi na ya kufuta Susan, atafute mawaziri wengine ambao wanaweza saidia Wakenya. Msimamo wetu ni moja, daktari apewe pesa yake, mwananchi atibiwe, na hata kabla ifanyike tuweke orodha ya wale watu ambao wanalia, wana mauti kwa sababu ya serikali kukosa kusikiza madaktari. Kopogore gi Mithika Linturi, jo od bura mag Azimio bende chano tero e od bura paro mathicho oko apisi jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kuom koso chopo e winjruok
kod lakteche ewi ng'anyo margi masani dhi nyono dwe achiel. Lakini hapa Kakamega County gavana aliannounce wale wenye uko strike tunawafuta kazi, kwa sababu sheria inasema, labor laws inasema lazima ufanye kazi ndio ulipwe, na hawatalipwa mshahara wale hawaendi kazi. Na kuanzia next week tunaandika madaktari kwa locum basis, na hospitali zetu za county zitaendelea kufanya kazi. Unajua bwana Sabina, mimi nimekuwa gavana. Hii mambo ya madaktari si mambo ya kutishatisha watu. Hii ni mambo inataka mukae chini na madaktari na mtatue mambo yao. Watu wetu wanapata shida nyingi kabisa. Ukienda hospitali hakuna madaktari, watu wanakufa, na sisi bado tunaendelea kuwatishatisha. Hiyo haitasaidia sisi. Nyinyi enda hata ukiandika hao wengine unasema utawatoa wapi? Agetimre kinde ma jaod bura mambere North Geoffrey Ruku bende dhi nyime kod kawo sei mar jood bura mar thicho oko Mithika Lenturi. Telo gi ne loso e kaunti ma Kakamega e kinde nyasi mar dhielo higni 50 mar oganda Jowanga. Chris Owino, Ramogi TV. Riwruok mar jochiw thieth mar Kenya National Union of Medical Laboratory Officers ochungo ng'anyo mare e kaunti ma Tharaka Nithi kendo nyiso jokanyo mage mondo odoge tich mapiyo e buseche 24 ka gikwayo migawo mar thieth mondo okonygi e tieko midhiero magikale. Kaluwore koda jagoro maduong' margi Pius Nyakundi, gichungo ng'anyo kaluwore koda chik mar doho ma Meru manochungo ng'anyo mondo owe thuolo ne twak e wi midhiero mokwako jochiw thieth go. Machiegni pao tuke kuma tuke mag skunde sekondar mano bage skund sekondar ma Machakos Boys gikone orumo ka timbe ariyo kende emoloyo okombe mane giloyo higa mokalo. James Opondo loso kanyero sigana no kendo bomiyowa e kinde mabiro. Joloch mag Chapadimba Badema Nyanza Obunga FC odonje final mar tukego bang' loyo Bandari Youth ma Mombasa gonde 2-0 odhiambo makawuono. Final mar tukego kiny biro go e alap ma Kenyatta Stadium ma Kisumu. Obunga kiny norad gi Pas Chilanga ma Rift Valley manoloyo e Bwali FC mawuok Kimbo mar Kenya gonde 4-0. Korka nyiri Plateau Queens mawuok Kisumu kiny norad gi Barcelona Ladies mawuok Central. Joloch biro mi $1 million kachiel gi yudo thuolo mar dhi e piny Hispania kuom jumbe 2 mano mar timo orako. Tuko tayari hata wajaza hii kiwanja kesho, tuko tayari kuicheza. So wanaambia vijana, purpose ya kuingia kiwanja ni nini? Ni kucheza. Uko na passion, yes. Can you persevere? Yes. Achana watu wa nje tucheze mpira. Na hiyo imetusaidia leo. Over 1,000 players who have taken part in this tournament now have digital profiles. What does this mean? They have the statistics of how they've been playing in the matches from the regional finals and now the national tournament. And they will be able to share this digital profile with scouts from all over the world. Henry Gitau ejaloch mar bonus e tugo mashabiki jackpot. Gitau nolieko kare duoko mag tuke 11 kuma 13. Gitau noyudo bonus ma siling 230,252. Osingo mar biro tiyo gi pesano e konyo chenro ma kanisa kod chenro mamoko mag dongruok e gwengi. Bende owacho ni nogeto yudo siling milion 3 miyudo gi ng'at molieko kare tuke 13 duto.
nilicheza game hizo nikapata 11 out of 13, na ilikuwa ni bahati, ningepita hapo mbele ningepata 3 million. Na nashukuru kwa Royal Media Service na shabiki kwa vyenye wanatupea hii pesa, itatusaidia kwa shughuli zetu. Na ninaomba kila mtu ni mshindi wa shabiki, bora tu ucheze ukiwa na imani na Mungu atakuja. Na nitaendelea kucheza angalau nipate hii 3 million. Hii 3 million nitasaidia vikundi ya nyumbani yenye ninaona inafinyika, nitawasaidia kwa miradi fulani kanisa vikundi ya Team Newcastle United kawuono loyo Tottenham Hotspurs gonde 4-0 e tuke mag EPL. Gonde mag Newcastle nologi jotugo Alexander Isak manoloyo gonde 2, Anthony Gordon kod Fabian Schär.